Ya kora mo jwa wantire ka waseduogo kendo koro sane ka warange achiel ka chiel gigo mopogore mosebedo kata ka timore pewe mag tuke ka chiel kora ka sane ka wakelo ni nonro mago weche go mag tuke mabede kuonde mag sebedo kata ka gitimore achiel ka chiel okinyi ma kawuono wantiere kodi kamono mi wakoni ni gik magi mosebedo kata katimore antiere ka kod yawuotu bende ma wigi otimo jere weche gi mag tuke gikonu wa nyaka sani tuke gi dhie yo machalo nade wantiere kodi kamono mi warangi achiel ka chiel wadhi bedo kata go mago tuke mag ng'we wan gi mago mag adhula warange ne ginto kata gi dhie yo machalo nade ahinya nyakore mo gi jwang motimore weekend makoro wuok koro sana en chieng' wuok tich obede yo machalo nade wantiere ka kod Joshua Kwanya ka chiel kod ka James Were kane wayawo koro kidieny machielo mar nonro mag weche tuke okinyi ma kukinyi no yudo thuolo mar bedo kodu ka okinyi kendo gunero kamano kum duogo maruka Joshua machiegni erokamano nyakle fast weekend mar bedo nani weekend obedo maber nikech weekend mokalo ni Chelsea to kuno gocho koro ok no hinyore ahinya ok winyoru ahinya James jo Arsenal akeda ngwacha no lakini ang bebe nyime kata kama nyakono ni weekend mari bedo nade erokamano Clefas weekend mara obedo maber nikech ne nitiere tuke mang'eny to ng'eny tuke mane nitie aneno ka gima dwaro expectation mara obedo achieved gi tuke mang'eny manaluwo aya nyakora mo gi jwan ko losi tuke go motimore kacha wadarango mochako kanyo kod weche go mag ng'we mano kuro arangane jo Kenya ndiye jo Kenya ariyo ta inyang warang mano kawo medal no mano mar gold mano Kiptum mabende koro no rieny London mane ng'wego mag London Marathon mabende ka irango kod gazette makawuono James Were kachel kod ka Joshua Kwanya inyaneno kanyo bende kaka ne orengo kendo seche mane orengo wacho kata ni ka orengo kuom thuolo moro ma jo Kenya bedo kata ni en mar ariyo maber ahinya mosebedo kata ka otimo inyalo wacho ang'o seche ariyo dakika achiel kod dakika seconds para ariyo kod abich Cleophas London Marathon awacho ni jo Kenya no achieve mang'eny king'iyo in men's marathon kata ladies kata no bedo ni no ayudo position 3 ladies but gimomi awacho ni no perform maber kaka jo Kenya nikech king'iyo Kelvin Kiptum jaigni 23 ten the second fastest man in marathon mano bang but ja Kenya Eliud Kipchoge ingeni no chegni mana break the record mar Eliud Kipchoge gi seconds 18 kende to break the record koro ingeni mano mor kineno kanyo be Geoffrey Kamwaror Tokyo Olympics no yudo injury mano kodhi Tokyo Olympics to duogo sani onyalo win the marathon ma wayudo position 1 and 2 Geoffrey from the injury obedo number 2 mano means new aneno kagima oduogo races king'iyo nini ladies marathon kane kaka nen eyudo Sifana San osebedo ka awacho osebedo ka jituma no win 5000 meters 10,000 meters Tokyo Olympics kata awacho ingeni meet race no nen Sifana San ohinyore nyaka mowuok to oko give up mucha koduogo Bridget Kosgei mane obedo number 2 Tokyo Olympics no yudo injury hip injury mono konyal win the position but Peres Chepchirchir mano obedo Tokyo nini kata Commonwealth no bedo number 1 ne gi injury lakini ojituma mobedo number 3 mana anyalo wacho ni Kenya ng'wech wan kamoro kako wacho kanyo Peres Chepchirchir bende ga nitiere kaja thuolo mar adek ng'we mane jo Kenya bende oringo kar kacha no ka jo Kenya ng'we mag joma chuo kacha ero jo Kenya ariyo kacha mane chopo kacha thuolo mag wacho ni 10 mabeyo kar kanyo ne gin kacha thuolo ariyo mano namba 1 kacha kod ka namba no mar ariyo ka thuolo machielo mano mar joma mine ndiye jo Kenya mamoko bende mantie kar kanyo ngato ka Sheila Chepkirui ngal jomoko nyalo bedo ni yude kata ne thuolo moro mokwongo to kan nyalo penjore ni talent to pod en gino mapod nitiere e pacho kae ko rango chal mag weche gi mag tuke ahinya magi mag ng'we magi mag London Marathon nyalo chango Joshua gima Were wacho ni Kiptum mano win nyoro en pod en jegni 23 to en number in terms of records bang Eliud Kipchoge mano nyiso ni pod en ng'ama tin to Eliud Kipchoge ngeno sechopo kama koro time ne kata seche ne mang'wech koro rumo koro an gima mora ni kata bed mani Eliud Kipchoge sani rumo at least one ngama nyalo replace one gi joma nyalo replace ka koro Kiptum nyalo win London Marathon ma koro
kata bed maniso ni kuro wawoni Eliud Kipchoge kaka nyoro maneno Boston Marathon last week nokotimo maber no ido injury through during the race, but wan ga dier ni going forward kata kaponi Kipchoge wuok to wan gi joma nyalo replace maber. Ngamo chako more in as much as oken ja Kenya Sifano Hassan okapaga ni en ga marathona. Panima was the first time mano participate in marathon to dhi mo win. Mara pani bende miyo ji hopes ni samore nyalo bedo ni ringo ngwe kata maga ngwe mag meters elfabit meters of apargi, then chido thuolo mar dhi meters I mean full marathon, then you thuolo mar win kako obiri Boston Marathon apani ni she won but no kenga marathon kitambo then wangiyo 5,000 10,000 mamano nen mara Boston mara Rio marathon biro kan moido omiyo wayudo hopes ne kata jong'wech mabiro after them ni samoro nyalo dhi short races then badai I go to the marathon, which is good. Nyakora moga jwa ngito kurka kori neno weche gi mag ng'wech ni odhi e yo machalo nade po nono wabro neno otieno moro karengo ang'eni gintiere kata moro ma intiere kata kuwuok kata kurengo mana ng'wech moko neno kata Omanyala bende ne gintiere kata kod jal machielo mane koro ne gipiem go mana ka gichomo weche go mag Olympics kata ka ne girango tuke gi mag piny mangima. To pod wan gi ng'at machielo bende mapono ne pod nyalo wuok kata gwenge maka luo mondo mi orengi. Do wan gi jogi matugo kata wacho ni ai jump gi chikre kama ne school to girumo kata koso gidhi kan. Cleophas ing'eni king'iyo ng'wech sani ing'eni amor nikech ing'eni ineno kaka Ellen Obiri nowuok 5,000 to the marathon. Jong'wech ng'eny sani dhi e marathon. King'iyo nikech short races gi nitiere jok ma anyawacho ni so fast age be catch up gi jomoko. Koro age ko catch up gi jomoko kata kaka Ellen gini to gineno marathon gin gi experience. Marathon ng'eni dwaro experience. Koro egimineno Omanyala noyudo the experience kata ka nosebedo ne gi doping issues moduogo mo come back masani koro Omanyala majiwero to ng'eni be wiwawil nitiere kijana ma Ugenya be ene number 2 noyudo 10.89 9 something nyayo mane nitiere its mani ng'eni encourage ji mang'eny nikech kata king'iyo kata secondary school bende mane mesha kutieno ok mesha adhi paro nyinge secondary school sani gi encourage the marathons yani short races ng'wech gi ok en mana football kende mano miyo jo kata nyithindo matindo gi motisha ni Kenya wan gi 100 meters the fastest man in Africa kodi ng'eni kata ka namba nyalo dhi monda chak actually uniga chak racing monambe adhi marathon no nyatimi kata temo go mag doping hapa ni Cleophas jomo bende wanyalo congratulate Omanyala nikech Omanyala ose raise the bar in terms of the hits 100 meters. Kenya ka okwang'ere ahinya nikech for short races. Kidwaro jomare ngoga 100 meters tidhi Jamaica kata USA na Usain Bolt kina Gatling joma kamago. To Omanyala mondo mikoro waluonge ni the fastest man in Africa. Hapa no setem ose raise the bar for kata jong'wech man tie secondary school kata primary school kocha kagineno ni kata gini nyati more Kenya onyalore nyakora mo jonga bedo karkacha kata kamano bedo ng'eni giko mar higa mokalo mano jang'wech bende mano bedo kata ka timurako kachal koda ka Ferdinand Omanyala mano mako tieno bende ne yudo thuolo mar ni mondo mi kuma no miye nodwok piny nyaka thuolo mar higni 2 mano tiende nang'o ne jogo ma jong'wech pacho kae to bende jong'wech osebedo kata ka yalo injili no mar dwoko piny tiyo kod yedhe ma ponono medo teko e kindego mag ng'wech mago mag doping bende mondo mi gidog piny kama chielo nyakora mo jong'warang moko bende matimore e pewe mopogore opogore mano kawuok e mago mag ng'wech nyakora mo jong'warange league ma pacho kae ni ento ochomo kama chalo nade iwacho ni nyaka sani jomoko nyawacho ni mambo imechemuka awinjo ka mambo imechemuka obede league koso bedo kar kanye mane kinde mo tinya kora mo jwag ni nyaka sani league ma pacho ka mano ka wadarango ni Gor Mahia wane kata sare mana ng'wech mag timbere mane no ka thoth gi nitiere kar kacha koro Gor Mahia ti koro rero no la obila iwacho ni kama gintiere kar kacha gi la obila to gichopo gi obila kure mago tuke mano timore weekend mano kane gintiere buone Nairobi kar kacha piny mopogore opogore no chopo kar kacha no fans ne gintiere kacha stadium kata kamano ok ging'eny kaka kinde ko arango matimore pinje ma oko Mamelodi Sundowns ka gocho piny kata kod Orlando Pirates papong' e moro makare
pap pok okopong kata kamano walosa ne duoko makama mano duoko no mar Gor Mahia kod police gol achiel kuom nono. Joshua Kwani nane pap to wacho ni fans no dhi ineno gi ok ne wadhi mang'eny ahinya dir makende maybe samong'ana nyawa ni weather nok ber kech koth nochwe koro bende noketho mpango mag jomoko but gima notimore pap on the field apani kogalo this season apani kogalo ogo police on Mandaway the same stadium Kasarani ko ineno tuki kanyo jaloyo no opira nemit en na 50-50 ok ni nyawacho ni police nego marach kata gogalo nego marach en na 50-50 kafto koth manochwe be noketho playing tough kata kirango kaka pap chale no chala chuodho but gima important ni kogalo no do 3 points ma nomiyo wadhi mbele geno wani ne waketo kuom Nzoia Sugar nikech giwacho ga ni kidhi Nzoia to mondo mi wuogi point kacha tek Goro se dikocha apane giwuok tutu FC odhi kocha gogi mana wuo Nzoia kidhi Nzoia mondo iwuok kacha gi 3 points tek kabisa bedo matek kabisa then ne gigo Tusker with 1-0 to Ajagor yes but team mosemora league so far in Nzoia Sugar ne omako ne ji matek yes they are playing gigo opira mamit minya neno opira ma gin jotugo mapotindo mago opira mamit minya bedo kata gi ori ne koro Nzoia Sugar so far athan gini 51 points okinya bedo gi 51 points ko gigo opira mamit kuranto gisemora so far nyaka kanyo bende bedo kod paro mopogore weche go mag tuke bende kabiro ni achiel kachiel ne weche gi bende mag gocho mago league mapacho kae mago matimore bende mag Super Cup ma bende dhi nyime e gwenge mopogore ponano kata Kisumu All Stars ne mogo bende matimore kode mamoko to tuke madhi mbele sani ginyalo biro ni rango matimore league mapacho kae itindo goals okane ka gidonjo rang'eny moro mamalo nyalo bedo ni en ang'o ponono manya bedo ni timore eno sani Gor Mahia ero gol achiel kuom nono Tusker bero Nzoia nogo mana gol achiel awacho ni kae rang'eny mag tugo nyaka sanya bedo chopo kanyo James Cleophas iwacho ni tindo goals ok tind goals mana achiel lonye moidho achiel nono lonye moidho mar football Kenya nikech king'iyo police tek Gor tek Nzoia tek Tusker tek koro gitemo defend mondo onge ok gidwa ni iloya ma kiyudo wano wacho gani mumebatika ka kiwacho ni mambo imechemka e league sani nikech kata kingineno kata KCB ma en number 4 number pod gini gi hopes ma coach wacho ni pod odwaro kawo the title Gor be nigi title sani koro ing'eni Tusker gi Gor dhi kama Gor ko lose game kata chiel ing'eni koro league change an fan mar Gor to kane wan ka last time na wacho ni league wadhigo to achiegni change mind matano buoga nikech sani koro kata kano gogi lakini gibiro king'iyo game mar Gor gi Police wagogi back to back game one go Gor gi game kata Kenya Police ni game ng'e maber wadhi bedo thuolo mar rango ni sani league to chalo nade mane kinde montiere sani to bende ka wadhi mbele kata rango kanyo kaka tugo no bedo kanyo kinda Police kod Gor Mahia mano bag buona Nairobi kalap no Makasarani rango bende kama chielo mano kaka Tusker bende ne orakore kata kod Nzoia Sugar kendo mano bende wasechiwo paro mopogore ma bende no kar kanyo tugo mantiere kar kanyo wacho ni nyiepo ma ajo Tusker ponono otimo e season ma wadonja sani nyalo bedo nopogore bang' jotugo moko bende masulo mekgi nowuok nono meja gini nowuok kanyo kodhi gocho e league no maoko kata kamano giyudo jotugo moko manyien mowuok kata clubs mamoko wacho ni nya bedo kata ki scout talent machalo kamagi kawuok kuom klebe mamoko bende mantiere pacho ka jogo matugo e league matindo mapacho kata nyaka sani kwanya no wacho kanyo ni Nzoia Sugar osemore ahinya e tugo mar Tusker kod Nzoia Sugar duoko ero ntiere kanyo gol achiel kuom nono mano mane koro gidiemo Tusker nyalo bedo kata ni sukari obedo mang'eny ne jo amuna jo amuna sukari ok obedo mang'eny fast nyithindo Nzoia tugo smart football sani nikech to gin gi spirit expect kaka teams mag Mathare dong ne gin ga gitugo jotugo matindo ng'e Kariobangi Sharks kane gibiro jotugo matindo to ne gigoji sana anyalo wacho be e pesa
money wise king'iyo Tusker sani gin motivated ichulo gi maber nikech kata kiwuoyo gi jotugo nitiere bonuses ma giyudo maber Nzoia at the same time nikech magi be companies madongo dongo koro aparo ni chudo be oidho sani Kenya league waseneno ni kata osebedo ni ok chul maber kwang'iyo gi kata leagues mag Tanzania but me giyudo sani opogore kaka chon ing'eni kimi gi chudo maber munajituma yes mano luore ni kama intiere kar kanyo itime eyo machalo nade mano kotenore kod league mapacho ka to koro kwanya dana yud pachi kotenore kod league mapacho ka table sani chalo nade nikech sani bende warango kacha ni table masani kantiere kanyo chal mar league mano mara KPL nyaka sani nyabedo kanyo ni nene achiel kachiel nyaka sani wacho ni thuolo mokwongo kar kanyo ka ineno kanyo ka club no mar Gor Mahia bende emaero koro ntiere nyime kanyo mano club makoro telo mano chal mar league mano mapacho kae koro wayudo ne pachi mano kineno kanyo Gor Mahia Tusker Nzoia ero nitie thuolo mar adek KCB Police thuolo mar abich Bandari auchiel Kakamega Homeboyz ero thuolo mar abiriyo kinde mokalo kana wantiere no kata Kakamega Homeboyz ne nitiere piny matin kasan bene kanyo kosedho malo FC ero nitiere thuolo mar aboro Posta Rangers namba 9 apar mabeyo pacho ka eligo pacho ka Ulinzi Stars lore kar kacha Joshua Paro ni so far Kogalo ni malo gi points pra beach kod auchiel to ang'eni samoro ja Kogalo nyalo wacho ni ligi ni to wadhigo ting'eni ng'ama luwo Kogalo sani en Tusker to wang'eyo the experience matano nego matano nitiere time moro ma pan ne wan Kogalo ne 8 points mbele Tusker kuma Tusker wae makoro sani gin 2 points to Kogalo okinya ng'eyo adwa nyisi ni sani opponent magoro kudwa mondo bed machiegni kod Tusker nikech Matano and is one of the most experienced coaches a Kenyan Premier League ong'eyo Tusker okutugo opira mo mamit opira moro minya neno maber mi achiel ariyo ndendo ng'apa na pale no gin basics ni wayud ball ka ball kuchocho mieno yud ball katikati mi striker malo kucho mondo timango olo Kogalo podi ng'endo wadwa ni mondo entertain fans of which ng'eni mano to is mano ni DNA mar jogor okwanya loko koro nikech sani Tusker next gocho gi KCB ma on paper ochalo pira matek ochalo pira matek ne Tusker but KCB naneno kogo tutu gi FC Leopards over the weekend koro gibeni ineno ka gisedok piny sani naneno ka gin gi points kacha prangwen gochiko gisedok piny koro on paper aneno ni otek lakini Tusker podi nyalo dogol wano gocho gi Talanta no go draw 1-1 gi Bandari apiny Mbaraki Mbaraki ng'eni bende tek mondo midhi mi yud points to Gor no points yes but Talanta mondo dhi kocha mondo yud points achiel ok yot koro wan lema ni sani coach kik tim gima no timo against Posta Rangers na nyayo coach ne wal macha gima no dhi logunda ng'wen no to coach obukoro ogolo Lowassa to ogolo Austin at half time then after that Posta idogunda ariyo no lose 2 points koro coach onego bed consistent niya the winning team en gocha emo bed go nikech wadong mana gi games aboro mondo season orum to games wadong go gin games matek wadong gi Tusker wadong gi Ingwe mago games ariyo matek ma kaponi coach ok nyal bedo consistent gi team ma win tapano wanyalo inyere but so far so good ne Gor mano kantie ka kanyo Gor kawe koso kawe ikide oganda moko bedo gi mora inya 2 points kata points ariyo kende mudong kaza ka gintiere toka Tusker ntiere tokgi mano gi points ariyo kende en safe zone mar bedo koso ka koro tuke mocho mbele ka dhi bedo mapek koso Gor mantiere pek moko kata mayot ne Gor Cleophas pod undetermined Gor kawe lakini Gor tingo league ni lakini tayari coach nyaka ng'i jotugo motugo nikech Matano en a good technician to en gi jotugo kaka neno ne gi signs judo tu auchiel coach o make blunder matin to Tusker big league but sani ngi table no kaka en no king'iyo fixtures niche kata gazedo golo fixtures mag Tusker gi Gor one gi tough matches ariyo mano the Tusker gi AFC mano ka league rumo Tusker podi nigi fixtures mataf mano means ni ka wan kaka Gor ka coach amecheza kiyeye na wachezaji wa the win league haya
mane chal mar ligi nyakoro mgi jwang' ma pacho kae wacho ni e thuolo gi bende iyudo thuolo marango kaka ligi no bende dhin korka kori nyaka sani siro jomage pod in gi Gor Kogalo kose wuok chomo Bandari koso intiere kod kaka Mega Homeboys miwa pachi SMS oyaw en 3-3-9-9 wadonjo kore ligi no ma Ingereza. Lig ma Ingereza kanya kora mgi jwang' koro weche ringe matek ahinya. Weekend ni Chelsea okutugo, Joshua Kwanya nigi fuong'ruok matin. Manchester United bende okutugo league, kata kamano ema koro okete thuolo mar 4. Kata sani wanyalo mana neno ne chal mar league ni ento chalo nade, kata table no bende ka entiere nyaka sani ni ginto opangi e yo mane. Nyaka sani entiere iwacho ni loch mano bedo maduong' ahinya weekend kama entiere karakani tugo e kinde Newcastle United kod mano bende mar Tottenham. To kata kamano ane sani auchiel ma becho ma pacho ka mano lingno ma Ingereza mano bang' tuke maromo 32 mago tuke ma thoth ahinya moganda osetugo. Newcastle ero idho kanye thuolo mar 3 iwacho ni kinde gi bende gi weche mathoth timore to kika mere konga joma neno kata mi redero gi chomo piny takiani mano nikech pogi tugo tuke gi mantie kanyo. Joshua, yes, Chelsea okone maloka mondi ang'eni jo Arsenal to mor ano bire bang'e ang' kono ni pod en Arsenal koso ndodar Arsenal ok kaw league mane gima sa oganda wacho into mari inene nade sari league ni sani ero pake kanyo top 6 Arsenal no kaw league December kaso ne relax tingeni Premier League wasene no Premier League ni gini en league mokinya wacho ni katibedi mona points apar mbele January to kinya wacho ni sekawe sani neno ka gisego piche 32 to Manchester City sego piche 30 Arsenal ni points a beach mbele Manchester City sana ngini jo Arsenal kata jo Arsenal sani ginyalo nyisi ni league ni wan gi 35% mar kawe kech Manchester City ni game sariyo inanda to next game en Manchester City kod Arsenal Etihad Stadium to kirango ta records Timbario kagocho Arsenal, I don't remember the last time when I go to Manchester City. Aina bende kagintiere dala. Aina beka gintiere Etihad Stadium. Again, okwanya wacho ni Arsenal kunya go Manchester City. Kama Premier League waseneno kata nyocha ka Arsenal no go drogi West Ham United, Arsenal no go drogi Southampton. Timbario mani expect on paper e magiro time Arsenal dego kayo na bitie ko goto wa. Magi wodi malao go dog. But at the end of the day kwanza Southampton ne gogi. Aya. Jabu suere liko dikoso. Imeenda. Odeko duko so deko manzi. Imeenda. Injo wega wache. Maro sede. Arsenal be imeenda. Dong nwan koduka. Yes. Dong nangiso uni Man City angalia league. Man City ni games kanyariyo mapo gitugo. Ni Man City sani games kaka gitugo Mahrez go mana hat-trick. Ni Man City scorers gengo like 50% scorers. Arsenal sani games megisebedo kigitugo is a draw. Negi penya tu kidogo ne Southampton. To ni nego ineno league no. Sani Tiko ginga mani elum. Ngamocho mulu. Ginga mani elum. Sani Arsenal li imeenda. League nege win chon. Sani yes. Ni changisi ni Man City. Pep kone no trophy. Kata UEFA kacha. Kochimo trophy kama. Oko uogi. But aparo ni Cleophas gima ayi gima were wacho. Gimo yenyo Arsenal ma adwa na watch sani and lack of experience. Yes. Arsenal nigi young jotugo matindo. Arsenal nigi coach matin. Koro kiriwo gigario lack of experience no. Emo yenyo. To Pep kirango players mayenyo. Maka players must win league. Maka Pep must win everything. Pep is experience. Koro mio experience yenyo Arsenal to podo marmedo yenyo. Vito tieno waka juma Jacobuya bene koro wacho kanyo ni nyaka sani Arsenal okaw gini kendo wacho ni Arsenal owere gi ng'weje ni kabisa. Aya ko wacho kanyo ni Arsenal gin gima ginyalo timo sani gin bet girangane koro kaka ida tuge kendo koro kaka ida tere e yo makare. Wanyane sani ntiere kaka league obedo gi pogruok mopogore. Arsenal kacha kanyo kaskoro idho die thuolo mar 3 mano bang' tugo mar kod Tottenham Hotspur mabene kanyo no gonde auchiel kuma chiele wacho ni maga chiel kuoma tuke mabende wasenene league ni mano kopogore mar Manchester United mar 7 cha mar auchiel ro neno karka kaneni tiere ono kata West Ham United bende ologonde moko 4 wawinja ne sane kaka omedo rieny koso nyaka sani ochopo kama chalo nade to korka kori
James Were tugo ki Newcastle kod Tottenham mingi no dhi bedo yo machalo nade Harry Kane ero ka achiel kende ema duoko kar kacha to nyaka sani club mar Newcastle nigi jotugo gi adek masule moseloyo gonde manyo two figures mano ma gol 10 11 13 ma okirango tuke te mosetug e season ni duto all season wacho ni all competition bende gisebedo kanyo ka gi tugo e yo moro makare inyalo wacho ngo tugo no biro kaka surprise en na poya no koso en gimoro ma gisebedo ka gitiyo ne yo makare Newcastle no diemo Manu e season ni mana league ka tielo mar ariyo bende Cleophas sango mi lengo mara biriyo chande angeni jamani olengo macha haraka but Newcastle gonde auchiel Newcastle gin jotugo tichulo gi maber ana broga wuoye chudo maber ja nikech mane gima jotugo dwaro ero men nitiere pesa ma uta Newcastle no ngiewo gi ngama nigi pesa promote team sani Hotspurs inarudi tu chini Hotspurs team mo expects ni onego bed ni nitiere kata top 3 inarudi tu chini Newcastle idho gin gi spirited players gibiro gi talent kineno EPL table podi kwa compare gi Kenya wabiro dhongia ne Kenya 56 points that is the number 1 league but kucho yudo ne 75 kingiyo kata table no kanyo be nitiere ngikruok ngia ne Man City Arsenal nigi 75 Man City 70 number 3 59 no gore ngema ber kata sani be tuke mosetugo bende opogore James mano kirango kanyo Kenya kae osetugo mana tuke maromo 20 kod auchiel koja osegoye tuke madhi 30 kod 2 mano Arsenal kotelo kod points maromo 70 kod 5 pogruok mag tuke auchiel modongi bende kata kapono ni Gor Mahia loyo ok nyal but Newcastle ok nyal chopo kata Manchester United sadi Newcastle kaka tugo maber ni kata Manchester United ok dhi tieko mana position 4 mabe kok gitang kaka team maluwo gino be biro unya tieko position 5 Cleophas accept tu nikech be imula mulo kidwa no wangisi adier but wangisi adier chopo top 3 kata dhi Champions League koso kata kanyo ka Manchester kaka gilegeani ngeni kata nyoro ne gipenye Brighton ing'eyo kata no enyore neno ko pratico kanyo rumo to ipenje pene en ango mabiro ke enyore anya kora mo ko pore kata gitim Newcastle angeni ange med mano bende ka ngi chiwo mar pachi mar West Ham wange maber tuke magisibedo kata ka gitugo ne ntiere mano mara Confederation kata ka rango cup mane gitugo gigens Conference Cup mabere ntiero kata irango sane gintiere gisechopo kachero semifinals irango kaka ni gitugo kindego duto David Moyes kine bane bane no search mupogoro seyo mupogoro kage kacha nyaka sani ka mochopo kod club ni mara West Ham United gonde angwen mano lodu chimanyoro era kacha kod Bournemouth gini manyabedo kacha ne timore en lokruok mar paro kod jotugo kosena manyalo bedo ni kelo gima chalo kama to maben league mano ma Ingereza ngwech pod pek negi koso ambele ka ginya timo maber mokalo moingo season mokalo wachagi Newcastle kama Newcastle kizungu wani they are the richest club in the world don't to ingeni pesa gino pok gichako tiyo go maber nikech club no nyol last season no pok gichako tiyo gi pesa gino to omio an club mosemora e league ni so far en Newcastle United nikech they don't ogin gi jotugo moko matangi wani ar world class matangi wani deep players man Newcastle some of them kitero kata Arsenal kata Manchester United kata Manchester City samoro gi inyatel gi on loan kata ginya chako tapani Eddie Howe okelo team maber otiyo gi resources maengo makata koro kata kaponi gi qualify for top 4 sani magi chope Champions League next season koro nyaka to koro dhie market mondo nyiew players manyalo koro konyo Newcastle mondo timango mondo push the league kata Champions League. Now West Ham United ingeni league chalo kaka marathon kake chake okay important kake tieke kake dwar nikech kirango nyaka ni season chake ne David Moyes gi West Ham osebedo manaka piny koni towards the bottom kai kuri piny to nitie rumors moko ni liekore ni samone dhi riembe ang'ango to dong games apart to all of a sudden ochako neno ka West Ham chako edo result game gi against Arsenal ok no expect ni gidhi timo gidhi do to a point against league leaders Arsenal magi work 2-2 aya nyoro gigo 4-0
ma for me and I'm surprised to West Ham ni giwuok kure ineno taparo ni sache magi clubs ma samoro avoid relegation o gidwa nikech ngini West Ham en one of the biggest clubs in England kuro ken club madwa ni mondo odoge championship ko jachande kuro sani players are fighting for the bani kik wadoge lum kujo chonde David Moyes wacho ni David Moyes no bedo gi thuolo matek Manchester United ada nitiere managers kata coaches moko ma gin they were made for clubs matindo mid tables to nitiere managers ma wa meant for big clubs irango ka David Moyes no the Manchester United no kotimo maber to kane ne Everton ne almost nitigo namba 7 kila time nitiere Jose Mourinho kitero club kaka West Ham unyalo struggle nikech en ng'amu ng'iyo kama i pesa nitie to itiyo gi pesa no to wini chalo ng'ama tangao Pep Guardiola itero West Ham to en ng'amu ng'iyo Barcelona Bayern Munich Manchester City kuma pesa chodore kuma menda nitie koro kitero kuma pesa onge mano bo wabo chakwanya kara Guardiola ni overrated ero ni depression tu mag paro se ta kodo ne ni na ngoma timre ja kora mo gajwa wa ke league no ma EPL wadani waranga ne mano league no ma Ingereza koro duoga ne bende waranga ne okang machielo bende koro ka watieko chal mar FA wacho ne atimo mos ne maro kwa dog chien moro mi waranga ka tugo mara Europa League no bedo mano bedo angeni epo Manchester United ero no goloko mano iko kara kamano ya chiwo mana pato wiye wacho ni mar nyaka sari Manchester United ma koro donje thuolo machielo mar dhi finals mano maga tuke maga wacho ni mago mag FA laro simba no mar FA Cup tugo manyoro no tek tango makete matek ni mar motelo ne mano club mar Manchester City erano kacha koloyo gonda dek hat-trick mano lo kacha kod Mahrez kero machelo beno tu kacha kod Sheffield United gini mantiere kar kacha FA nyaka sani James Were kacho pe final so bedo derby mokwongo mano mara Manchester derby matimore FA Cup finals odi chalo nande Cleophas in Manchester United fan tingeni gini akukaa udonge chaka gima nyoro kaka nyoro no be nyoro game nemit Brighton no ridone Manchester United Brighton ne golo Manchester United FA this is second time Manchester United do qualify for FA Cup after the 2018 manegi tugo gi Chelsea donge Brighton ne golo Manchester United solely match miss penalty cha e mo konyo Manchester United but ingeni dong finals en Wednesday man in May yes dong Man City to golo Man U haya ni game masani Man City to mane mapodi gi biro go laki koche kwa kanga ugelo ni Chelsea ariyo duto mane haya kutoka mano patie game manyoro Joshua Kwanya kiranga kistugo duto nikech notieko dakika prochiko no mergi 15 podi gi walk no picha choma Vitalin Lofere makoro no chiwo gol mogik mano bang ja tugo mara Brighton match no ito mano picha choma mare mano penalty Cleophas ngeni cup competition pogore gi league cup competitions opiche go are there to be won gino pyramid the monde win or it doesn't matter kaki the loe kati loe mana through penalty kati loe mana through ango so long as you do idhi mbele Brighton ero nane no pira no were wacho kani Brighton no go prema meet at the end of the day gima wabro paro ni Manchester United ni ango ni final now going forward kakoro wacho pe final again mark up competition efeka ne agi surprises wanyalo wacho ni yo Manchester City ne form mabera ngango to kocho pochieng no final were don't be surprised kako Manchester United otwe Manchester another thing madabi tuangega samoro Manchester United there's a time Manchester United wake ga kagi ni derby ni kato finals ni oken matimo kata dwe manyien otimore dwe mara uchiel kaligo serumo to mano tie jotugo man gi injury ben kora wuok ko jamani ala ken mano date kana kamano oyo maber ni defense warach wage maber ni Varane bedo kata ko siduogo wadhiro kata ka samoro Martinez oseduogo karakata odhi chalo nade but on paper Manchester City nigi up on paper or even on the ground and the players are good where my FA Cup kata paper no keto no mano ngenisha Sheffield United ne yalcho pesemis dog ni chegi tugo maber
bas koro gimana king'iyo fixtures gimana nyisi were FA Cup okenyalo wacho nitiere finals kata nitiere season 2013 Wigan Athletic versus Manchester City Wembley Stadium all the odds ne on Manchester City Wigan nologi Ben Watson koro ma angeni samoro hope sura kitu kwa tamra nikech Manchester United emo ka support koro we pingora we ne Clefas openya kanyo we mondo wasur kod gi nyime Manchester City kod Manchester United mano e final mari bedo kar kanyo mano mag FA koro chiko chenro makamai mana paro mapiyo piyo James Were kirange kanyo Manchester City kod koso Man United mano ka wachomo e final mar league mano mar FA Cup Manchester City gonda diko madi 3-1 joloyo Erling Haaland nokoloyo Dawi Mukalo kata kamano wadhi mbele Erling Haaland mano pache kako nene Erling Haaland 2 brace aso kata gi Foden yeah Manchester City 2-1 Manchester City 2-1 yes aya ana wege kaka wacho ni odhi bedo kanyo opira matek ana ntie kanyo wan kaka jomani wadhi kawo kombe ni mano mar FA wase kawo mano mar Carabao Arsenal dhi dala ka kombe kata chia we valore gi kanyo wach mogik wantiere kanyo gi weche mopogore matimore karka tuke mantie kagi ka lung marune jotugo supporters oganda ka di stadium otimnado Kogalo gocho gi Talanta Wednesday angeni en opira migo midweek samoro ji odhi e kibarua but kido thuolo to dhi ne opira Kogalo versus Talanta Kasarani erokamano Joshua Kwanya James Were FC Talanta dhi gocho gi Gor mafans wacho pep on Wednesday ma confuse gi FA ne nitiere rugby Chipus ditugo gi Namibia finals Chipus en team mar Kenya nogo Uganda 44-20 on Wednesday nitiere finals at Nyayo kanyo be wachopi rugby pira maragoko aya wabucho pokar kanyo koro katugo chako ikono mana katwangada kama to ko ngade kama chupo mana kocha do agoni erokamano James erokamano Joshua Kwanya bere ko turo matoko do Ramogi TV kiny makawuono ne wayudo ote mopogore madonjo kar ka jogo duto mosebedo kata kaneno achiel ka gintiere dala jogo mosebedo kata kaluo chenro achiel kachiel wagonu erokamano Jojo Nsongo mabende wacho kanyo ni ati league okwanyal ahinya lakini it's bad management it's management emarang keni loso kaka ja Arsenal loso kaka ja West Ham erokamano ya Jojo Nsongo neno akachiel ka intiere county ma Migori nyakwara moke jwang jogo mokedo cheno obiro ni makare daki osekalo pra beach koda beach talks achiel mar okinyi na kelo ni chenro mag nonro mag weche tuke wuok tich sa achiel nyaka rom kata sa 2 kanya makoro walore odiochieng' machielo mano juma manyien wabiro bedo ka wanono ni weche mag tuke makoro bende chako kawuono nyaka chieng' Jumapil wuok tich wan kodi an kora lore gi kanyo anan Cleophas Oluoch Otieno jakisumo kanya kwar ma okew nyaka sango go namba 10 wabayo walore gi kanyo oriti masani